ne nyiswa to cheno thibedo nade to ere ageta ma untiere go kogik tich ang'wen modhilore chenro ni mar romb mar COMESA. Gima dong' e romb mar COMESA is we are talking about technology at Mohala. Tindi tiyo go technology, mobile technology, blockchain, mano at Mohala mar gima biro of late. Mar ariyo, modern methods mag or gik moko Europe, ka European dwar wategi moko meet standards gi kaka dwarre. And two, let us try to be efficient, and Kenya should take advantage of the region as expected. But the COMESA will continue in terms of trading in goods, in terms of trading in services, in terms of trading in intellectual property, copyright, things like that. Copyright, don't get one. You book a car and you book low class and legends, I watch copyright. You get me a protection of Buga. Erika kubotio giore mag mbui e wechego mag rieo ohale kind pinjegi. Getimo iwacho kala kata border level e-commerce gi digital e-commerce digital requirement kata itimo lodge moko electronically through the platform iluongo ni single window. Koro kanyo macha iketo nadwaro report gini, goods madware, conditions madware, care dwaro gini, gimoti kefis dwaro gini, caps dwaro gini, health dwaro gini, koro mago tegine digitally. Koro at one place itime te click tichulo online, then koro goods nidhi. Wacheko. Mogik, on my side.